dok tich juma manyien. Giseyo kembego kuom dhi nyime gi sando kendo tiyo gi kodgi gi agoko ataro mag chike matayo chenro mag wuoth pacho kae mar higa 2022. Bende gichayo bad migawo mochung'ne weche mag wuoth NTSA kuom tiyo kanyakla kod ketho ratiro maggi. Ne gikwayo ng'uono ne jowuoth kaluwore gi ng'ikruok ma ng'anyono margi dhi kelo e sekta mar wuoth. Sisi jumuiya ya madereva wa mtandaoni nchini Kenya tutasusia na kuondoa huduma dhidi ya waendeshaji programu wa Uber, Bolt na Farasi kuanzia tarehe 9 Septemba mwaka wa 2024. Makampuni haya maombi yameendelea kukuza ukoloni mamboleo katika ardhi ya Afrika. Wandugu, sisi ni Waafrika na Waafrika ni biashara yetu. Ni lazima tusisitize kufuata sheria zilizowekwa kulingana na kanuni za mtandao wa usafiri za 2022. Uber nobiro Nairobi ka kendo nobiro Kenya ka. Kano donje Kenya ka nochulo maber kabisa. Pesa manochulo ne en siling 65 per kilometer. Uber nobiro duogo kao pesa no te modok go. Banka no dogi pesa no to chako chulowa siling 28 per kilometer. Wan kaka investor wanyiewo geche wakete barabara. Uber kao pesa wate onge gima jogeche mag tax yudo kata chiel. Gikao magidogo loka. Kakoro geche mane wanyiewo mane waomo Mombasa, geche otamo ji chulo mang'eny, geche imayo ji. Koro wakwayo government marwa mar Kenya. Waluoro President Ruto gi Deputy President wami uluor makende donjure sekta mar Uber ni. Mondo ung'i kaka ukonyo drepe manitiere ka, nikech drepe inyore